Godiochieng'no mar independence kata uhuru margi ne familia masani pod gikia kuma jogi nitie kendo moko ng'eyo nyaka neno omaki kaka familia mane wacho ni min margi pod odinect piny Tanzania. Inyalo nyisogi ang'o geno mane mowinjo bed ni gibedo godo e kindene? Inyalo nyisogi ni gikaw kwe, giendelea mbele, kik giluor ni gimoro timore. That will happen. Madwarore ni bo happen. Manyasaye osendiko. Koro gibed ready ni that can be the outcome. But at the same time, giendelea fight for this opportunity. Nikech kose chopo ni koro ubedo targeted. Ingeni problem mabedga ni kingiso luoro. To they do it worse. Nikech ging'e ni koro it's working. So we hope ni ginyalo kaw kwe to ginyalo tiyo. To ginyalo continue. To kata ka giyudo ni giselalo owetegi, to at least gikaw kaka ginyalo mondo use that as an opportunity more mondo ng'at moro be or lose their people. Nikech every time ni ng'ato neno ni ka buogo kae to timore, then they take the opportunity gitimo even worse. And we hope ni ginyalo neno mano. Wach mari mogik kwatieko. Wawacho ni on the 10th of December, Wadhi kaw signatures mag Free Kenya movement. Nikech the same problem Wadhi neno. We are thinking ni Uganda nyalo bedo the same thing. There is a lot of violence, is cessation of things like internet and what have you. Koro waneno ni that can be a problem, and Kenya waneno by elections to waneno kaka otimore. Koro wawacho ni one of the things mwadwa ni mondo watim gi signatures go, wadwa loko the system mar elections in this country. We want to have electronic system. Nikech Brazil ne nigi problems ma wan gigo. Every time dispute. To mane giloko to gikaw electronic. Tinde gionge ga dispute. Even as we are saying, ni that is where we want to go. Koro wadhi e town kae, wan gi notification mosebedo received. CBD kae, wabo collect signatures across the country, but wachako gi Nairobi kae. So we are saying welcome, biuru mondo wa team together. Jomadwa ni mondo konyre kodwa, wan gi pay bill, waketo ga pay bill. Wan wakaw ga matin from ji. Ji wacho ga nongiswa ni nomiwa pesa gi foreigners. Wan wakaw ga from the people. To wan gi pay bill main 663670, tindiko nyingi kanyo. To iketo matin minyalo. To mano ema gima tero wa forward. Koro we hope ni wabotimo gini mondo we don't get to this problem. At least kataka these other countries are problematic, but Kenya nyaka